Machiegni kendo Nyakwaramogi Ajwang'. Bad migao mochung'ne kedo kod landruok mar kute mag ayaki e pacho kae, National Syndemic Disease Control Council NSDCC, kautenore kod apisi mar jaod bura ma kaunti ma Migori, ochako chenro mag jiwo okenge mar kedo kod midhieche adek majuko rawere mauting'o mako iye ma ohiu, gamo kute mag ayaki kod lwenje mag kit chwech mabende ong'ere kaka triple threat. Jafombo marwe kaunti ma Migori George Juma nigi ler mathoth. Kaunti ma Migori achiel kuom kaunti e piny Kenya mapod kuonda were mathoth gamo iye ma ohiu kalwenje mag kit chwech kaachiel kod gamo kute mag ayaki. Lipot mogol kod migao mathoth e kaunti ma Migori yango ni maromo 20% mag jogo madhi nyuol e osiptende gin rawere manyiri ma gitin ne 18 kabende malo 50% mag jogo eko magamo kutego mag ayaki e kaunti ma Migori gin rawere. Wakelo tiegruok ma wuoyo kuom gima waluongo gi dho ngere ni the triple threat. E pacho ka kawuono gini endi osebedo chandruok maduong' ne jowa. Koro duto nwa register mondo wabed group achiel mondo wawuoth e sub county ka sub county, gweng' ka gweng', dhot ka dhot kwagore gi wach mar triple threat. E higa mar 2013 kwanda were mane ogamo kute mag ayaki ne omedre kod 1.1% ka ipimo kod higa mar 2012 mane omedore kod 0.9% e kaunti ma Migori. Apisa mochung'ne kedo kod landruok mag kutego mag ayaki e gwenge mag Nyanza e bwo bad migaono mar piny owacho mong'ere kaka National Syndemic Disease Control Council, Steve Oyugi, wani landruok mag kutego mag ayaki pod nitie malo to ahinya sub counties kaka Nyatike e kaunti ma Migori. Kawuono ni iyudo ka iye mohiu Nyatike e Migori ka kawuono ni malo. Awendo bende king'iyo to sudo. Koro okwan maber, omiyo kwa chak lweny nigi sani e kadi wanyale. Woman rep mar kaunti ma Migori Fatuma Mohamed wach ni okenge nyaka koro med jiwo mar rawere kuom midhieche adekgi masani koro ketho ngimagi. Sigand nyinam nwachako mondo wagore gi gik matimore sani gi miluongo ni triple threat. Omiyo kwariwore kanyakla wadwa gore gi wach mar ich mahiu, gi wach mar HIV mamako nyithindo manyien, gi gik matimore mar goyo mon gi mar goyo chuo mondo waduok gini piny ni koro nyaka waked kodgi kwariwore kanyakla. Fatuma ojiwo jonyuol kaachiel kod piny owacho mondo koro med wuok oko kendo keto kenge mar kedo kod landruok mag kutego mag ayaki mako iye mohiu kaachiel kod lwenjego mag kit chwech majuko rawere. You find condoms being given freely, but we cannot get sanitary pads freely. So I'm urging the government, this is a serious issue affecting our girls. But again, we need to empower our families. We need to empower the women. Because when a woman is empowered, even if she happens to have a problem in the family, she has a way of income to sustain her children. En gima osebedo gima pek kuomwa wan jonyuol. Nyithindo mako iye, nyithindo gamo tuo, to nyithindo ok nyal somo nikech gima kamano. Wan kaka mine ka koro nyathi osegamo ich kata nyathi osebedo gi tuo, chuny dhi dang'ni to kendo joma chuo koro ng'e mana ni ne mipuonjo nyathi gima kamano. Wan joma tindo kata wan jo pikipiki wan ema itudowa gi weche mag ich kaachiel kod weche mag nyombo moyiu. Medruok mag midhieche adekgi bende ong'ere kaka triple threat koro studi kod weche mopogore opogore ma oting'o chan e kind oganda. George Juma, Ramogi TV, Migori.